Okinyi ma kawuono itudri kodwa ka intiere kanye. Ang'e ni riwruok mochung' ne wechego mag chiemo kata World Food Program odiochieng' ma kawuono yango chenro mar pogo chiemo kata miyo nyithi skul chiemo. Inyalo nyisowa ni okinyi ma kawuono untiere kanye to chenro ma kamano geto skunde adi e kaunti ma Migori kono, Juma? Erokamano winji makare kaunti ma Migori ochiewo makare ka bende ndamo kata mita machoka mwachungi nitie romo kata bura madhi nyime mabende okelo oganda migepe mopogore opogore moting'o jokanyo World Food Program, jokanyo mag Market to Farm Alliance kaachiel kod kata mana piny owacho mar kaunti ma Migori. Ka bende thoro mar twak maduong' en ni to ere kaka inyalo sir wechego mag chiemo e skul, the school feeding program. Ka bende kopogore kod jopur kod jomoko mowuok e kaunti ma Migori, nitie kata welo mowuok e kaunti moko kaka Tana River bende koro biro mar somo paro e yo mabende koro chenro machal koda mae koro itimo e kaunti ma Migori. Wantie kod moko kuom jokanyo modangi ne to nyaka sama wuene chenro ni gikawo yo mane mar siro chenro go mag chiemo e sikunde, to wageto skunde maromo nade, to en ang'o moket manyalo miyo chenro ni koro biro dhi e yo makare mondo jopuonjre oyud chiemo makare, to chiemo mane ahinya ahinya mabende gigeto mar chiwo ne jopuonjre e skunde mopogore opogore. Adwaro mondo koro achak kod achiel kuom apisas materruok no mar Market to Farm Alliance mar ng'iyo ni to ang'o maduong' mabende giting'o no oganda ka otudore kod chenro ni mar chiemo e skunde. Kachako kodi king'iyo kachacha, wawuoye kata utwak e yore mag chiemo e skunde, school feeding program, en yo mane ma utimogo maa? Erokamano, an Janet Omolo, atiyo gi Cereal Growers Association e project mar Farm to Market Alliance, Migori County kae. E wach school feeding program, wan kaka Cereal Growers Association, kochakre last year, ne wa identify jopur manyalo timo vine multiplication, tiende ni gine mane ginyalo medo nyak mar kodhi mar rabuon ni endi. Rabuon ni ok en rabuon moramora, en gi vitamin A emomiyo ne wa promote. So kane wachako last year by identifying these vine multipliers, ne wayudo ji 11 ei Kuria West, Kuria East, Suna West, Nyatike to gi Uriri. Watiyo nyaka gi schools adek ma en Bielteza Special School in Nyatike, Wachara Karungu Primary School in Nyatike to kod Get Primary School in Awendo. Jogite ne wamiyo gi types adek mag OFSP kata Orange Fleshed Sweet Potato. Nwamiyo gi miluongo ni Kent Spot 5, Irene gi Nespot 13. Jopur mane multiply ka bene wamiyo the same varieties. So kane wachako gi kodhi 6,000, sani gisechopo 65,000. So iyudo ni mag school ka ne gisenya makoro giketo gi e puothe madongo kendo ginyalo konyo godo nyithindo e chiemo. Wayudo ni seche moko wabedo ga gi shortage mar chiemo e school, but through school feeding program gini miyo nyithindo, retention mar nyithindo e class ama e school bedo high, nikech nyathi ong'e ni kodhi e school to nitie gimoro monyalo chamo, and again apart from just ni ochame kamano, en gi nutrition ma bende nyathi ni yudo. E kinde mathoth wano ka chiemo mar school feeding program iruoro nyithindo nyuka, itedo negi mchele, ang'o miyo unu kawo mana rabuon ni kende, tang'o mana skunde adek kende ma utiyogo mok sikunde te? Erokamano, gimoro amora tichako matina. Iwacho ni kata wuoth ichako go kang'a achiel. So this is a pilot mane wachako ni to be onyalo timre. Adier wayudo ka gini nyalo timre nikech so far e schools nwachako godo gieki gise nyae mang'eny, gise multiply kendo iyudo ni school kaka Bielteza nigi 1 acre mar orange fleshed sweet potato. So gini konye nikech kata koro school ok spend pesa mang'eny ni oko. Wang'eyo kaka joluo kaka wachamo ga rabuon ni endi wasepuonjo gi nyaka kaka ginyalo mede ndhandhu, tiende ni value addition. Koro rabuon ni inya chame kata galot, sama gitedo alot to
kar miyo nyathi kuon timiye rabuon galot. Wang'e ni rabuon imadho gi chak, ginyalo madho rabuon gi chai. Rabuon ni be nitie kaka ne wapuonjogi ma bende inyalo chame kata gi mchele. So omedo nyathi carbohydrates, at the same time vitamin A nyathi bende yudo. Kamano mano makara wat wuoga pisa mowuok migawo mar pur e kaunti ma Migori kichung' ka kinyo kacha kichakonwa gi nyingi e chenro mar pidho nyithinde e skunde. Un kaka kaunti ma Migori en chenro pok one kitime kaunti kuom kinde malach. Ok ang'e no okenge magi muketo mar siro chenro mag chiemo e skunde. To en no ka rabuon ema thothne uchal ka gima utero e sikunde. Ma bende ema kende mutimo koso nitie chenro moko mag siro chiemo e skunde? Erokamano, an iluonga ni Tony Kidiga Ria. Atiyo gi migawo mar agriculture county government ma Migori. Sani wan gi project mar school feeding program ma wa implement gi partners wa ma Farm to Market Alliance kobedo supported gi World Food Program. Gimomiyo wan kaka jo agriculture wadonje wach mar school feeding program en ni wan ema onego bed ni wapuro, wa support jopurwa mondo gol rabuon makare. Rabuon mo promote en miluongo ni orange fly sweet potato. Uduto te ung'eyo ni thuolo machuok mosekalo His Excellency the Governor noyawo factory ma Geto Ng'anya ma process sweet potato mondo gol mogo gi products mamoko ma ji nyalo consume. Koro gimomiyo wa focus orange fly sweet potato, jo nutrition nyisowa ni en gi gimiluongo ni vitamin A. Vitamin A no konyo nyithindo e development mar dendgi, kendo gikonyogi kendo e wach mag immunity kendo neno maber. Koro momiyo odoro ni as the early ages nyithindo chak tiyo gi mano. Koro gima watimo kaka department en ni wapuonjo jopur, wariwore gi partners wagi kane gibiro gikonyowa gi kodhi manyasani mano senyiso Nasport to gi Ken Sport 1 to gi Irene. Mago nigi ndhadhu mang'eny mar vitamin A. Koro mago ma wambe wanyiso jopurwa mondo giwe puro rabuon machon mane ging'iyogo ka. Kaso rabuon masani go gin ber, gin gi ndhadhu mamalo. Koro wan mas train jopur kendo wakonyo gi mondo mi kodhi go nomiwa gi matin, to wakonyo jopur gi miluongo ni decentralized vine multiplication mondo komiyi matin no tinyalo lose mondo jopur mamoko bende oyud kodhi no kuomu. Koro mane gima watimo kane gibiro ir wan wachako gi jopur 11 mane wamiyo kodhi go vines nodes adek, en mrando rabuon ching'ade nodes adek. Kose ng'ade kamano to wamine okelnwa only 6,000. Nyaka sani nwamiyo gi jopur maber kendo jotufisas wa mane wards under the sub counties opuonjo gi makare ma wase multiply gi makoro nyo wase yudo around 65 ma mono is equivalent 4 acres. Koro gima wadatimo en ni e factory ma Geto Ng'anya mane governor oyawo no, wadwaro ni rabuon madhi bedo processed kanyo bedo orange fly sweet potato. Mano e man gi ndhadhu ma jolony wacho ni ber. Koro nyaka wan bende wadonje project no kaka county government mondo wakony jopur mondo adopt pur mar rabuon manyasani no. Koro even as a county department of agriculture, the government, the county leadership, nyo jimtie budget makendo wadhi support kendo jopur moko gi kodhi mar rabuon. Mamano process madhi mbele wa identify jopurgo mondo koro factory wano odhi obed mana ka process rabuon masani piny dwaro no. Katieko kodi chenro mang'eny mag chiemo gi chak to gigore piny. Ok ang'e kaka county sustainability kapo ne partners gi World Food Program otieko wuok, Farm Market Farm Alliance owuok, un gi chenro mare maneno ni gini odhi nyime to bendo chopo e skunde mathoth mondo koro nyithindo go thuolo mag chiemo e skunde? Okay, koro the aspect mar school feeding no en obedo spearheaded gi national government. One kaka county want order mana puro rabuon no as a raw product ma the factory, and also the schools go kadwa tiyo kode to ginyalo yude within the reach. One mano as a mane mandedo kaka jo agriculture. Koro chenro mag tiyo kaka feeding no nikech kaka sani ma bedo process Geto Ng'anya yudo kaka osiptende wa kuonde ma ji nitie dwaro ni kanye ma mondo jotuo tem tiyo kode nikech en gi ndhadhu mamalo. Koro mano wane gima watimo. Koro in terms of kaka pange kaka gi partners ma koro wan go ka World Food Program no, koro mano to gitime gi national government to wan gima wada make sure ni watimo en ni kogik ni koro skunde wadwa wasetimo sensitization mag yeni mane gima koro gida pidho nyithindo to ok bed ni koro ichak igole county machielo. Yudo ni wan gima we can easily locally produce. Koro ineno gima watemo timo ni kata skunde go wadwaro a situation ma kata japuonj kopo ni nyathi riembo ne fees to janyuol ni bedo ni nigi rabuon no. Koro rabuon ni motere school nikech skunde go pidho nyithindo. Koro wan mane gima wadwa ni watim mondo wa promote growing of the sweet potato ma chiro dwaro sani.
Erokamano ahinya, atieko kodi. Kinyalo winjo kichiwo ler ka bende kodhi mal kata chiemo maduong' bende koro gikete ma en rabuon no mar orange kata orange fresh potato. Ma bende nyawa winjo ka inyalo paro ni nonro mar higa mar 2013 ne oyango ni thoth nyithindo madhi e sikul ma kind higni 2 kod higni 5 ng'eny gi nitiere kod nok mar vitamin A midendo kaka vitamin A deficiency. Kabidwa ni rabuon ni ma orange fresh en achiel kuom magwa bende koro konyo ne koro vitamin A koro bedo to ahinya kind jopuonjre kata ki nyithindo ma kind higni 2 kod 3 bende ma achiel kuom okang' miyo koro gikawo mar siro chendogo mag chiemo kata ahinya kitiyo kod rabuon no mar orange fresh potato. Nyaka sani pod wago kambi ka pod wabiro winjo mathoth kowuok kuom migepe opogore opogore kaka World Food Program bende nyaka sani koro osemolo kae mar ng'iyo ni to chenro machal koda mae